mag rowere kaachiel kod weche mag tuke olando chenro mag tije mabiro neno ni rowere oyudo tije kata obedo ni gionge kod obok. Jatend migawo mochung' ne weche mag tuke kaachiel kod dongruok mag rowere Sauli Mvurya okwayo rowere mondo owere gi ketho mwandu jopiny to kar mano gindikre e tije mabiro konyogi. Moko kuom rowere olero ber ma rowere biro yudo kendo kwayogi ni giwuog oko mondo gindikre e chenrono makoro sani dhi nyime e mbui. Mko na nafasi adimu ya kuhakikisha kwamba mmeweza kufaulu kama vijana, lakini tutumie nguvu yetu, tutumie werevu wetu, tutumie ukakamavu wetu kuijenga nchi yetu. Ndoto za vijana zitawezekana. Nyota en chenro madhi ng'iyo ni jok mosomo lakini ogik mane form 4 to onge gi uwezo mar maybe advance sombgi nyaka college ne gide miyo gi pesa through this program at least nya chako go biashara gimoro kata jok mane gi lony ne artwork gi nyalo ng'iyo go tools gi mondo miangowa oyugo kaka nyalo konyo ngowa e utegi. Then jok mabenye gi sida meke fee nyalo konyo kamano mondo me at least gimbe kiki ginene wegi society but gimbe gi feel being part and parcel of the society.